Ada penyerah. Coba luang ni bawa muki onge. Luang ni canumu kecindong. Apa malah? Ini camenet kanye. Ufafa. Ufafa idi chame rechi wakati api. Eno pepo. Kata gine, kata tidunga. Dunga yetu yepika. Uzie na. Dimangeyo, ange lepa le manya chame rechi mabe. Ili ambo? Bwana huyu ni nyiri mogo tindona. Pal ganyo. Sana nyinge mako pal. Le pal dogo. Nyiri mogo ni kanyo bwana nini bwana nikinya rechi bwana tugimuzi ni hai. Ai ne wachi rechi. Kugimata ngeki kanye. Aya job la ko Aduh, pal. kena tu kimosa. Aduh kalu. Kuno mosa. Bwana kino sa ingene mana ayudi ngane ka sound visi. Aduh kalu. Sitori no sound visi ngati pere epitamo rechi kanyo. Tuimbe inu visi. Ngato ka dodonjo ukuongo timango. Oya kurutu hai. Mani ngino donjo. Aya we nyile le palo noko machamo rechi go. Cho. Black pal. Bwana nyako yudo kora kore mabe. Tadiri king yetu yudo kaya nyako mara manyasaye nujuyo kanya sayo kol kata nyasaye gine ni holiday. Yudo kage mabaka da mana soda wajo. Ako maneno nyako mara majabe. Ado wachuita no mara majabe. Tokanyo benye. Bwana mimi ni luchwe kama bayo kama hicho mimi wewe. Tukune mabayo go. Bwana dia gine to. Kwana go thubiro. Kwani dangti Kwani wase buka Di kwa boda. Tueno. Bwana napithoka kamoro matama. Ingine yani nasingi suga gino. Bara ching moja ko bodo gitiang kama. No pudo kamoro gitiang na gitiang ne waweja. Makoro ok diang, mato diang manyalo chamo nyaka sapa nyaka lany. Mama to Nyaka brego pas, ni mato nyaka kongo. Tiang mako nyaka show. Do ngite ngara dida. Ena nyaka misal. Adua si muna dua wude. Ena dua ching madi nyombo. Ena mo maketo wakike gidok moko wadi nyombo. Baru to. Teo ka ne tiang moro. Mana kona yudo kitimo tiang mati chiemo kanya. Oke majo ka di cheche ko. Dire tiang ya to koro jo le nutu sukulu o so tiang mondo ge puonjo go tiang. Nika to kuro diang lungre ni FM. Ni FM. To madiang gocho nano. Yang gojo ni. Mano. Mana tinggal mau suri mokat. Mana en? Bana. Bwana an mago ana ngge mawacho.